Nyoro cha koso nang'o? Ng'ama dhi da- ng'ama dhi eh, en ng'at mane ma dhi dayo dhoge to ng'ama dhi dayo dhoge ni be timo gino. Otek. Kare gini nowuon ne osewacho ni an kata kugwela to ok anyal biro. Yeah. En wang' teko. Jogi chalre. Victor, kama ken tene ni e weche mag chike ka. Yes. An apare mopogore. Chike wan go. Aparo ni chike wan go mana kama otene ni jok monego bed ni rito chikegi ema oyawo dhoth mar turo chikegi. Chike wan godo moromo. Jogi emoyie. Emomiyo ateno nigo ni jogi koro timo gini maber. Nikech josiasa gi be ok giweyo. Koro josiasa gi ema ywak. Josiasa miwinjo ywak gi, ywago pi wang' nyang'. Nyang' kata ywak e nam, Ok ine pi wang'. Ok ine pi wang'e. Nikech gichalo jok ma kodhi e iye kachiena to gipango gigi. Ka gisepango gigi to koro ka gibiro e dier ot to gimoro duondgi. Kendo gilolo duondgi giywak matek. Ka ni inyalo mak jogo matiyo gi jonjore kawuono ni Victor. Sani gokinyi nikech jopiny winjowa. Ka inyalo mak jok man gi kweth mag jonjore gi kowachi ni ng'at moro amora mosetiyo gi jonjore gi mondo omaki. Inyalo mak ji te ma kata ng'ama meko bende de mak ma ng'ama chak mak ng'at machielo bedo maonge. Nikech ibi mak josiasa, ibi mak obila ma gitenore godo, OCS gi biro nindo ok Kisumo kende, kuonde gi te nyaka Nyahururu kuonde gi te nikech en tugo mitugo mar njore kaka achako ni kawacho. Mak mana ni kama koro bedo godo marach ni walokore piny mar joma ohuo. Kech watugo gi mach. Gik kama joma dongo gi jok moseneno pinje mosebarore kaka piny Somalia, kaka piny Haiti ma Ken chiwo example mare. Ong'eyo ni gima watugo godo en mach. Nikech ang'o mamiyo obedo mach? Kenya en achiel kuom pinje man gi rawere mosomo ahinya, population maduong' ma onge tich. Mi sama watugo gi gima chalo kamae, to ochalo ng'at makawo pil mach to ole agoge to ogeno ni ok bi wang'e. Samoro josiasa paro ni gin gin gi bodyguard manyalo biro ritogi kogik matek to gi ging'e ni an gi bodyguard kaka moko nyowuoyo cha biro gona jomoko lisasi. To gik kama kata mana lisasi no ok nyal konyo. Kogik kama koro jonjore gi biro chopie dala to gigonyo diek to gidhi godo. Godiochieng' alanga kineno nikech ok inyal konyo. Wachopo e state ma awacho ni mar lawlessness cha. Chik koro ji ok oluoro. Koro ji ok oluoro chik. Utadu. Chakore ga kama e. Ema nomiyo juma mokalo nawacho ni kendo asenuoyo ni chien kacha. Ni king'iyo mbura e remo. To gik kama koro chamo gwendi to chamo gwend jirani nikech koro en ogwang'. Okia gweno moromo go en gimoro amora en gweno. Mae ketowa kama tek. Emomiyo wajiwo jotelo ma wan go. Kech giwinjowa. Gi jotend obila bende ma wan go. Ging'e ni gima watugo godo en mach mabiro gik samoro kama koro nege biro bedo matek. To chieng' ma jogi biro mulo jatelo kata nyathi jatelo moro mapek Victor. Chieng' ma jatend migawo moro ibi mulie kata mana jatend piny watne moro ibi mul. Chieng'no ema jogi biro kawe okang'. Sani pod gimulo japiny raia aia guok gi lawe ni. Ema pod itiyo godo. Erokamano ahinya. Mi chieng' ma gibiro mulo jogi ema gibiro ng'e ni kare gima iwacho e TV iwacho e redio ni ma gineno e pichni ok ni mabor kaka gweno winjo aora. Kare gini osechopo. Ema gibiro kawe okang'. Emomiyo iwinjo kawacho ni niya, magore ga sere gi kitego, we aweya gigore, jomodong' biro go ombulu nikech waol. Erokamano. Dibed ni nikech gini rewo